Koromogi kuom kinde mokalo isewinjo ka iwacho ni masira mar apaya otimore Karai. To koro Karai ni en kama chalo nade? Piny owacho opedho obok moyiedhi apini 20 ma masira jathoro timore e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Moko kuom apini moyangi en apaya ma Nairobi Nakuru ma bende masiche jathoro timore. Achiel kuom gwengego en Karai manitiere Naivasha e apaya ma Nakuru Nairobi. Manyocha bende okelo tho mar ji 9. Sharon Ong'ao miyo wachal mar gweng' ma Karai kod kaka masiche thoro timore kanyo. Kuom thuolo malach, wuoth mowuok Nairobi machomo gwenge ma Nakuru osebedo wuodhe machal ka gima keto ngima jopiny kama ng'awo. Ma en kaluwore kod kwan mag masiche mosebedo ka medore e apayano. Achiel kuom gwenge maketo ngima oganda kama ng'awo e apayano en gweng' ma Karai. Ka ohala dhi nyime kaka pile, geche bende timo safar margi e gwenge mopogore opogore. E apaya ma Karai, masiche jathoro timore. Ma en masira manotimore odiochieng' manyoro, manomiyo ji 9 owito ngimagi. Masirano ne otimore mana mita machuok gi kama jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo ne owito ngimane dwe mar 12 mar higa mokalo. Oganda mathoth osewito ngimagi kama ok tin ne ji 40 ne owito ngimagi e masira mar apaya manoriwo loch mafuta manotumore kod geche buora e higa mar 2016. Kwanza ukiangalia hii barabara imeisha upande huu na imeisha upande huu. Kwa hivyo hata ukiona kuna accident, ukishuka upande huu utaanguka. Kwa hivyo accident inatokea kwa sababu hata ukiona kuna nini ushuke upande huu, shoulders za rami zimeisha. Namba 2 hii mataa unaona iliwekwa. Pia nayo hii mataa imetuletea shida kwa sababu haiwaki. Hii mataa yote unaona huwa haiwaki. Kwa hivyo hata kama umeona mtu amepita huwezi vuka. Baada ya mteremko ya Kinongi kuna hizo bump. Such that mtu akija na speed agoge hiyo bump hivi, basi gari inapoteza hizo brakes na diposa unaona kunatokea accident nyingi. Accident nyingi hapa zinafanyika usiku. Na kwa sababu ya kufanyika usiku ni kwamba mabasi nyingi zina overspeed. Kai kadho chiro ma Kinungi mantiere mana kilomita 17 kende kowuok e boma ma Naivasha. Ka enorido mathoth mabende derepe jaridre godo kabiro Karai. Kaluwore kod jodak, ma e kama midhiero chakre godo. Hii barabara kutoka kure juu zinakuja zikiwa lane 3. So madereva wengi wanateremuka kwa ile speed walikuwa kule juu akifikiria ni barabara 3. All of a sudden anapofika pale line pale juu anakuta kuna line zimeisha 3 ni 2, alafu anakuta kuna bridge. Before apate hiyo bridge anapata kuna bump. So kama gari ilikuwa imekimbia pengine imepoteza breki, inakuja kama imepiga hiyo bump inaangusha gari kwa daraja. Od thieth mar kedo kod hinyruok mag masiche mag apaya bendo yange bathapaya kod St John Ambulance manyiso chal mar kaka apaya no keto ngima oganda kama ng'awo. Hii trauma clinic tuliletewa hapa, sisi hatuoni maana yake, na hata tangu ikuje hapo ndio accident zimekuwa zikiongezeka. Hii St John Ambulance hii haitusaidii kwa sababu inafunguliwa asubuhi saa 2, inafungwa saa 10. Kama vile mheshimiwa amesema hapa, hiyo accident inafanyikaga usiku wa 8 kama saa 8. Kama ile wakati Jirongo alikufia hapa ilikuwa saa 8 ya usiku. Na kama inafanyika usiku, bona isikuwe inafanya pia usiku, ifanye 24. Kawachope stesendo bila ma Naivasha bende wayudo nyamburko buora moseyudore masiche mopogore opogore mag apaya. Ma en nyamburko kido mar bus mar Green Line manoyudo masira mar apaya odiochieng' manyoro. Matatu moro manoyudore masira mar apaya bendo banjre ma ok nyal yangi. Gima nyalo mako dhogo ganda nono en kwan mag nyamburko moyiengi e stesendo bilane manoyudore masiche mag apaya. Osiptende bendo pong' kod jowuoth moyudo masiche mopogore opogore mag apaya. Total of 55 patients were brought here, and there was also one BID, that is, one was brought in dead. Most of them had minor injuries. They were treated and discharged. We have 2 in theater who are being done debridement, and we have 2 remaining here in casualty. Jodak maka koro dwaro mondo piny owacho obi kod yore mar kedo kod masiche mag apaya e apaya ne. The solution to our problem, or to that problem, is this Lironi Mau Summit dual carriage, dueling. We don't know when it will come. Vile Salga wafanya hivyo, walifanya Salga waweke hiyo buffers
za kuzuia magari ya upande huu na magari ya upande ule hawezi pitana. Mambo ya rambo inaweza saidia sana, kwa sababu mtu anakuja kuelewa ya kwamba akigonga ile rambo anaweza kuwa kwamba anaweza anguka ama gari yake inaweza vujika kitu chini. Kwa hiyo margi eni mondo piny owacho kik lok negi ng'egi kendo owinj ywak maggi mar mondo ogeng' masiche mamoko manyalo neno. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi.